Kamoro moro maintie jara Malulu TV, maintie nchero mar kuku mar wach mikelo kinde ka kinde kod Jeff Lumbaka. Maintie kama wachi weche mabende nyalo kelo dongruok e piny mar Kenya. Odiochieng' ma kawuono wang'eyo ni wantiere e higa mar yiero kendo kochopo dwe mar 8 chiel kachiel oganda wa dhi yiero. Wadhi yiero e kombe go mag president, wadhi yiero members of parliament, wadhi yiero governors, wadhi yiero MCS kachiel kod kombe duto mantie. Odiochieng' ma kawuono antiere e studio kod oganda mabende gin rowere ariyo kaindi. Achiel kuomgi otenore kod ODM, achiel kuomgi otenore kod kwethmero mar The Jubilee Party. Abro miyo gi thuolo mondo gimosu kaito wadhi nyime kod twak machalo kama. Rwakou e studio. Abro chako kodi nyiso oganda wa ni to in ng'a? Tang'o midwaro? Machiegni Jeff. Machiegni Bonke. An iluonga ni John Otieno, laktar, an wuod Ugenya. An adwaro kom mar MCA, East Ugenya Ward, kod ticket mar utiko mar ODM. Adwaro kom mar East Ugenya Ward, ODM. Warwaki e studio in bende? Ero kamana yenye Paramogi. Ato an Bonke komae, an wuod Karachuonyo. Sani to koro an jakom mar National Youth Forum. The National Youth Forum kanyo kendo wan gi migawo miluongo ni Vijana na Uhuru. Ma campaign ne yiero mar 2 mar president. Vijana na Uhuru. Ine jakom mar the national chairman mar vijana mar the National Youth Forum. Right. Manero ma campaign ne Migosi Muigai Kenyatta. Aroko chiel kachiel e studio mar Lolwe kendo odiochieng' ma kawuono wadwa rango ni to maindi niga mar yiero to rango ni un kaka jok madwa ni mondo bed joma dwa telo ne oganda kaka in idwa chung kaka MCA. Wadwa rango ni to en kit telo mane midwa kelo ne oganda mondo mi pogruok obetie. Bonke in bende wadwa winjo ni to achiel kachiel kaka vijana na Uhuru ginango gini mudwa nyiso oganda kata gin agendas mage mudwa dhiro mondo mi Migosi Muigai Kenyatta ochako yier e thuolo mar 2. Kachako kodi kaka ja ODM. Nyiswa ni en gombo mari en ang'o ne oganda ma Alego? Ugenya. Good. Koro an kako Otieno asebedo piny katimo nonro mopogore kanyo cha wuotho e East Ugenya. Nitiere gik mayudo ma cross cutting issues ma ni yudre kamora mora to moko bende specifically en marwa mar jo East Ugenya. Achiel kuomgi manyochwa yudo en mar pi sani duono kamora mora. Pi is a national problem. Kamora mora pi dwarre. Wan jo East Ugenya yudo kai most of the yao kata Ugenya waluongo in kulni. Yao uduono te. To yao mantiere magolo pi maler okochwe, okolos in a way ma dayo kata miyo kodhi tuomo pi. Otuomo goloha iluongo na algae. Jomoko luongo na algae. Oloha. Otuomo kod oloha. To mano emo miyo wadwa chako kanyo mondo tumigi clean water, wamigi pi maler. Mar ariyo wadwa kelo lighting wan gi centers mopogore. Achiel kuomgi manyocha katimo nonro yudo ni centers wagi there's a lot of insecurity. Yudo ka center iloro saa 2. Center ok nyalo loro saa 2 duko loro saa 2 kichopo kanyo to koro onge kaminyepie. Nyaki wogi lam hapana. Koro insecurity is another problem. To mano wawacho ni wanyalo mitigate, wachako mitigation mokwongo. Mondo wachak yore mwanyalo loko go parono waket light mago gina chiel kuom gik ma timne oganda ma Ugenya. Mane wadwa winjo mana matin mondo winj ni to pachi chalo nade. Bonke in bene kanwan kodi kaendi mokalo chande ni idwa chung kaka jagoro ma Karachuonyo. Okang'eyo ni to position mari sani en man. Ya mana kaka nasewacho ne nyikora Mugajwang ni na gine mane gi chuna mondo ne kwayo mondo abed representative. Ibro medo duondi matin mondo miyo winje gima wacho maber. Okay, ne gi kwaya mondo abed jachung mar MP ma Karachuonyo. Kaluwore gi gik masetimo chien. Ok abiro ndalo mar siasa ni adwa chung kaka mbunge ma Karachuonyo. Yes. Ane machako initiative e Karachuonyo mar gero ne ja Pico shades. Ma kagi riemba piko to girao gi buore. Mano kino yuma inyalo neno kanyo donated by Bonke Komai kidhi Pala Market kiwuothe Karachuonyo. You'll see quite a number. Agedo ne mondliete ma bende kata mondliete kende joma bende onge nyalo ma ute giricho. Ya kanyo manang'e ni semi permanent house kigero makelo funde moketo ni nyaka dot ne kao around 70,000. An gi nyaka nyithindo mapuonjo mana chako timo mana ka watieko siasa ma 2013 kata mana chien kanyo bende. Yes. Koro gik makamago jowano neno ni kare mai development midwaro. Yes. Kech pesgo no ka wuoge ODM. Na ja ODM mago pesga mana mago wala. Sani ok ja ODM.
kan ge ODM sani nja Jubilee. Yeah, so mago mana pesga matindo mag chumbu magoyo taparo godo chien. Now koro kibire question mi penja ni to ang'o mano timore kana ng'iyo siasa makara chwanyo to siasa ma Nyanza zaol waseyudo ni Nyanza en stronghold mar ODM mane na dier bedo ne stronghold mar ODM ni osemiyo jo ok yud ratiro mari mane mo ne stronghold mar ODM ok yud ratiro mari jopinyo yo machalo nade ma timore nikech iyudo ka jo ochung kaka wadwa laktar chung kaka county rep ibiro yudo ka gichung ji 15 ne gichulo pesa Orange House moka pesa kuomgi ne uchaji pesa di en 35,000 koro ka kuom ji 15 to ginge maber ni certificate to ngata achiel biro nindo go yode that is impunity koro injustices ma ODM osetime Nyanza waseneno lweny ka kinyalo paro kutieno Kajwang' tho samano tieno Kajwang' tho owuod Kajwang' matin nochun go joma be nochun gi go inyalo paro kane Migosi Raila Odinga nodak kuma bewa nodak dwe mangima kuwuoyo gi jopiny ni yie ne gi thuolo mar dhi gombulu kendo ne gi gocho mano notimore nikech Okundi no yombo nikech Okundi nigi history e siasa ma Nyanza especially South Nyanza. Engineer Okundi osendiko ji mang'eny, engineer Okundi osekedo ne party mar ODM to nineno gima notimore ne Okundi bende 2013 kano ochung kaka senator. Kasto kano wacho ni kae kore kae Nyasaye tho en mar Nyasaye. Otieno Kajwang' Nyasaye osedhi yueyo gi ruoth. Jo ODM kuchako para to jo ODM leadership mar ODM no challenge wachno momiyo koro the current senator ma bende ne onge ne manane goodwill ni Kajwang' nosie party leader mar ODM nochuno ngeja Karachuonyo to Karachuonyo pend siasa mar Homa Bay County juthurwa no dhi ng'anyo Mukundi bende no wacho weche gimere mag media ko wacho ni okomor kendo nyalo paro ndalogo bende Silas Jakakimba mosetingo ndai ne Jakom Raila no resign kuwuok e party mar ODM nikech kaka notimi yiero ni wacho ni scientific method to scientific method ne jomoko bedo jomoko bicho bedo madho chai kato giwacho ni gimwa dwa timo joko koro kadwa maenga ma jatelo dwaro koro gik makamago semiwa bedo gi jotelo mariche Nyanza nikech jopiny yiero Jeff Oloo kaka ng'atgi mosechung kodgi e weche matek e weche mag pi e weche mag chandruok e weche mag tuo ka gik sama koro nikech certificate mar party ema determine ng'ama winjo bed jatelo mar represent wananchi mondo kel dongruok ne jothurwa kaka gidwaro to party yiero ng'ama gikia rokamana nya bonke Otieno ine jadh ma bende ng'eyo ni weche mag welo matindo kata nominations aniri koro gin gik mochiegni timore ODM kaachiel kod Jubilee Party weche ma bonke wacho ni ODM gimeno woke ne ka oganda odhi yiero ko yier ng'ato to ok mi ng'at ma oyudo otiko ne ng'ato nindo kod otiko e ot magi be iparo gin weche ma adier okanyal justify to okanyal verify kech ano kan party official anan member mar party to aparo ni ntiere kama bonke wacho wach mar yiero mar senator mar Otieno Kajwang' kane Otieno onindo moka wadgo Otieno morwa kanya I think ni party be no bedo paint ne girango transition seche moko wachopo kama wacho ni koro wadwaro generational change seche mo idwa wacho iwuoyi transition nyaka ben koro wadwa wuok ka kwadhi kama kata mna senators okochuno nyaka bed na joko yes ntiere party loyalist okwatamre emi wadonwa divide kidwa tiyo nu party mage kimanyo cha wacho ni jomoko kidwa tiyo nu party amua ni dwa tiyo party yo mane idwa tiyo from backyard or idwa tiyo from the front side or idwa administrate or idwa be the political wing koro inyalo amua kaka engineer Philip Okundi nonose konyo party okwatamre he is also a friend mar family mar Raila okwatamre but kata na moi benda lomokono wacho ni si ati nini emo mi no yiero kijana chato wese itoti girito yiero Uhuru iwinjoga chopa time ma ibe rango to achana teach me the timbele ni ngani ema nyalo time inenoga emo mi aparo bonke kanene jogi obedo piny owadwa Jakakimba giribe wacho no gibe giwacho ni giwere gweche mang'eny osewach labda jogi ne gimethod mi wacho ni scientific whether it was falsifiable okwang'eyo but jok mane timo that scientific research no gin maging'eyo the perimeters manegitiyogo but at least I can't complain kechanno ka kijana is performing
Moses Tiyo. Aneno gima koro dwano wuoyo kodwa ranga ahinya wach manotimore e kind Kajwang' the late gi Kajwang' mano yiero mabei. Sani gima otelo mondo wawuoye en ni to welo mwadhi mag nominations gieki un kaka aspirants kaka in kod geno mane iparo ni odhi timore yo machalo na kae to bonke bene bro insone to gin kaka vijana na uhuru na jo kaywa kuwuok koni kod kocha ni smart card mutiyo godo jo siasa ma pod onge kod uteko makare ne ywak ni neno ni joma nigi omenda nyiew cards gieki mang'eny mondo mi gidhi gi ketho godo chenro ni ri mbele in nomination mag ODM ochiegni tem iparo nade kaka joma dhi chung' e geno wan kaka adwa wuoyo ka jo East Kenya kaka jo East Kenya giseamua giyiero individual giyiero ng'ato iwinjo maber wayiero ng'ato eka koro wadhi party ka ng'ani en ng'ama nyalo tiyonwa that is the right guy ok wadwa yiero ji jo Ugenya wache to giwache pile pile okinyi gotieno ne ok wanyal yiero ng'ato nikech okele to ketnwa ing'utwa ng'at mokel bo ketnwa ing'utwa wakia kamo aeno labda ng'ano ne giromo go Nairobi ng'ano ja Nairobi bet na Nairobi to ng'at ma ging'eyo madhi ga igweng ma giseneno ma records meke ginyalo verify mane ng'atgi temo miyo giwacho jo Ugenya jo East Ugenya wacho no Otieno ema dhiyo ko Otieno ema dhi tenu Otieno koro koseteno party to koro winja maber it's either way kopo bo Otieno yombo a nomination squarely to ma e ticket o mijo machielo kama ng'ano dhi donje gi ticket no badho ng'ano jo East Ugenya bro chon fine kama ne ka kuamua ng'ani koro kdonj ka gi ticket koro nu dhi utinu gu Nairobi tell me kan tie jo moko ma kose mi ticket to gi dak town either dag Siaya kaka county assembly ma Siaya koro no dak kacha kech nen ng'at mano mi ticket neno ga bonke awinjo ke talo wach welo mabendo sebedo katimore ODM ke wacho ni sebedo ja ODM thuolo malach okang'eyo ni thuolo malach ne thuolo maromo nade sani eri intiere e Jubilee paro ni welo mag Jubilee kaka party ento nyalo bedo nikech wasewinjo ng'ur bende koni kod kocha thuolo ma sebedo gode ODM onyuola yudo ka one leadership ma is being led by Jaramogi Foundation Jaramogi Foundation yes Kwarwa Mule what I mean by Jaramogi Foundation Kwarwa Mule was a loyalist of Oginga Jaramogi da wasodo nyomwai otho gi kucho Oginga ogono Oginga kura ma otho we ko bedo president wuonwa ma Dickson Omwayole ogo kura ne jaduong' Raila Odinga ma wuonwa notho ka Raila ko bedo president same to my mother ma bende ogo kura ne Raila motho ka Raila ko bedo president so nuang'e ni party ma is led by gi history ma kori somo mane kaka sebedo ODM gi nyuol na gi gimora mora kuru wuok en ni okane the actualization of manifesto of the party and hope ma has never been actualized party primaries ni winjo ka wawacho kaka serikal ni our advice the opposition ni mondo impunity ma lero kacha inyalo paro gima notimore ne Rasanga kod Oduol Oduol was to win Oduol was the governor kani ineno respond mar jo matinde ground kani ineno respond jodongo they will have to duel then because of party influence kod mbi mar siasa mar ODM negi keto Rasanga mondo bed ODM to Rasanga bende ka koro wang'iyo bende is related to Jakom koro ineno gik matimore siasa ni jo Siaya complain e weche mag corruption mobru we later primaries aparo ni opposition mawanti mane momiyo we are disappointed go opposition mawanti Ibe podino opposition. No, opposition mawanti okay, opposition mawan go. Yes, that is the thing. Opposition mawan go okay mawanti nikech opposition maniti. Yes. Koro bonke inde di wacha no about Jubilee. Wacha no about I'm responding to his question. Openja ni to primaries kori ngeni kati chiwo primaries to nyaka wa compare notes. Yeah, wase bedo kwa advice opposition. Ni wa we IBC this independent body manigi capability mondo conduct primaries. Tiende ni samowe IBC nikech we are quite optimistic ni kwa miyo jo IBC mondo conduct primaries gin jo mok di serve interest mar ngata ngata kaka gidhi conduct general election ma on 8 mane kaka gidhi time tiende ka wachung sani te kaka members of parliament to IBC ma conduct our nominations o gibitio gi interest mar political party ma wantie or interest mar jefolo gibiro respond based on the interest mar wananchi koro ko position wacho ni gitamore gidwani gine magi conduct these primaries to wase neno kaka parties conduct primaries to jowa pod ywak after nominations no mawa wiseneno kaka wango gik mokendara kendo siasa kore wacho ni mbi mar siasa rumo koro ji wacho no okay ito kelekela pesa tuang'e ni ng'ane to sedhi gi certificate koro jo siasa mang'eny osetiyo gi pesa mang'eny primaries before primaries ka ginyiew party to ginyiew jo piny ka gik kar giwacho ni koro atieko siasa after primaries tiende ni sama koro yiere mosebedo jatelo ma iselect
to kawo pesa mane ma koro corruption emomiyo ineno ka Nyanza pod othirore nyaka sani. Koro ka gi insist ni gine ma gidwa time kendgi kaka jo party, fine, ne gise-threaten ni gibiro tero IEBC e court ka emo conduct primaries. Ta adwa na nyis jowa ma is a free advice mamiyo gi kaka koro ng'ama ochung' koni e ruling party ni ka jothurwa kata mano nagi ma winjo wasani gine mo winjo giwuogo ko ginduru ka ginyiso the leadership mar party ni wadwa ni gini obed primaries obed ota kod body maonge interest mar party to gi interest mar aspirants. Nikech I'll tell you ni samo wuoyo kodi ni governors ma chung to kaw kuom gi nus million ng'ato ka ng'ato. Ng'amo kaw. For instance, party mar ODM ni chulo $500,000 kata wambe ni chulo $500,000. Dungun gi fee maru. Absolutely. Yeah. To $500,000 achula $500,000, yes. It doesn't make Gima explain, it does not make any economical sense. Wachula $500,000 wan wachung kaka governors Homa Bay. Wasechulo nus million ng'ato ka ng'ato. Kidhi ground be nyaka losi. To ground miloso ni to bende en pesa matiye. To bende koro certificate ni mondo yudi ma is the truth of the matter nyaka nyiew nitie duka moro ma ya Orange House ka ma nyaka dhi nyiewe. Mane ma wawacho ni ya gima ma wawacho ni ya mondo jowa oyud justice kaka weche mag elections are concerned. The IEBC emowe mondo conduct these elections. To kwa we ne parties one kaka one ruling party one waonge problem actually problem ni kechu democratic bende jogu ywa watch market mi awacho ni jo aywa kana otieno ire that issue we adu wacho ready wabire watch card otieno odhi human donc entiere e wacho about IEBC independent electoral body mondo conduct these primaries okwatamre but entiere issues manyocha jakom group mar NASA raise na IEBC to gigo nyotamo giduoko makata nyoro jakom ogolo press conference ka giwacho ni gigi otamo Chebukati giri duoko. One ne ipenjo cleaning the register, that was the most important issue. Register no bedo clean nikech wayudo ntiere joma okikaburini mamoko be viga vote mamoko nosegatho kaka seche mwuoyo gi okadwa wuoyo from the perspective nan gi intelligence makamano but thoth IDs mege jolweny party emango jolweny gi IDs megi no sebedo registered dhigo kura iwinjo ber ang'o momiyo nyocha kwa verify register gi to yudo ne Otieno Onyango wino en kod ID mare no bedo registered gi njoroge gi kama moka auchiel kata par to ok ni jo Kisii kata gi joluo kata gi jomwa jok mo bedo registered gi party ga ID no man that was the cleaning man wuoye ineno ga mam that is the issue was raised, it has never been sorted out. Koro gimwacho ne wuod mama bonke winja maber party mar ODM we believe in ourselves nikech wan wawegi wasegatimo gini higni amen higni ma ODM osebetie we believe no party was structures make one mwange wawegi mokonya luonga referee from nowhere mabe kwa trust ngani be mokongo jogi be podo issues no raise gi podi bina no ka policies ma ungo gi konyi kaka an individual to gi kata jomi the represent another thing madwana military mo wacho nyaki ngeni we are the ruling party bego ni wange ID mag jo military, that is the responsibility of the government to know ni how many officers do we have in this country. Secondly, watch mar nyocha double registration mangato nyalo bedo gi ID na how many number plates mag mitokni misedo ka chalare. It's a mistake mane IEBC no accept is being rectified. Koro mano to kinyal wacho ni ya kagi tamore ni primaries IEBC ok winjo conduct to karebe gidhi udhi yie bedo kodwa one etho kama nya bonke wabro kawiyo matin ka to bro doga chiel kod go twara rango ni kombe mopogore mwaseyudo mag MCAs kama loyo kar MCAs ka chiel kod governors sani liwa mondo otimnegi lifestyle audit manyiso ni weche mag mibadhi nenore ni osedhi malo wadwa ni mondo kwadwo twang'e ni to gwengewa mag Luo Nyanza jotelo mosebedo godo gin jotelo machalo nade to koteno kod weche mag mibadhi dibede ni weche mag mibadhi bende nwakaw ko gole sirkal maduong' kaka ne wache tere e sirikande mag gwenge.
Kamoro moro maintie Jaramalulu TV wachako duogo e thuolo mar ariyo kendo maindi en chenro mar kuku mar wach mikelo ne kinde ka kinde kwa Jeff Lombaka. Antiere kod welo e studio kaindi mabende gin welo ariyo machiel kuom gidwa chung' e laro komnero mar Member of County Assembly mabende e gwenge gweko mag Luo Nyanza. Man bathe kanyo bende en wuod Luo ma bende osedongo e Luo. Abro miyo dak achiel kane wach nyingi atu imbinde wachni. An nyinga iluongo ni John Otieno laktar awuok Ugenya tachung' MCA East Ugenya Ward. Erokamano nya in bende nyiso nyingi. Alwa ni Bonke Kumwai. Erokamano nya Bonke Kumwai. Nwaneno ka nitiere juma mokalo ne launch chenro moro mabende ong'ere kaka vijana na uhuru kendo wacho ni ne national chairman margi kendo kan wachako twak ni tinswa ni une jok ma temo sero ganda mondo mi ochako gone Migosuru Muigai Kenyatta ombulu e thuolo mar ariyo. Nyiswa ni kaka Bonke Kumwai ma Jubilee en ang'o gini minyalo nyiso jo Kenya manyalo deserve mondo mi ochak ogone Migosuru Muigai Kenyatta. Erokamano. Gimomiyo wa campaign mokwongo initiative makoro jakom mar National Youth Forum. Yes. En initiative mang'iyo problems ma joma tindo nigo. And iyudo ka seche mag siasa sani ng'eny joma tinde maonge tich. To ng'eny joma tindo gi bende ma idwaro asoya kuom gi mondo ndike tije. To ng'eny joma tindo gi bende ma jo siasa tiyo go marach. To ka ahinya koro ndalo mag siasa masani. Koro ma en initiative ma ok ong'iyo tribe. Ok en mar jo Kisii kende kata jo Luo kende, oriwo jo Kenya mangima. To nikech sani Kenya is devolved, watie under leadership mar devolved government. Yes. Ok ni gimoro amora te nyaka bie central government mondo jo wayud konyruok. Dongruok chakore ward level. Nikech ward level ka wan gi county representative mong'e problem bedi yepni maonge kor gweng' gi gik makamago gitero weche gi e county assembly magi discuss e nyim speaker kato gikadho those bills to mwandu gi pesa moa e central government plus usuru magi choke kor gwenge kanyo gitimo ne godo jo piny dongruok. Now kane wang'iyo gini to jo siasa ose misinterpret what devolution stands for. Mane momineno ka jo siasa mag opposition osego siasa ka blame sirikal mamalo. Ni sirikal mamalo osebedo jo mibadhi. To mibadhi ochakore county level, a ward level actually. Ka biro ir governor to nyaka national government. Tiende niya jo matindo poko your leadership mawantie regardless of the party poko bedo gi interest mar jo matindo leadership mawantie godo malo mar piny mar Kenya. Leadership mawan go from both opposition and the government. Are you getting it? We're about the government. No. Where you are. No. We're about the government. I'm from get your position. Ingena Jaluo. Yes, it's true. I'm coming from somewhere. Yes. Yeah, Ajaluo, awur karachuonyo min wa Jaluo won wa Jaluo. To Luo maen. The 70% of Joluo gini opposition. Koro ok dang ayig no chandruok mandala ok anya wuondo ran fine ansa mora dak maber kama antieni to dala kucho to ji chandore ne pi mang'eyo yore onge osiptende mabeyo onge. Koro kwa ng'iyo siasa ma opposition goyo nikech penja ni tang'o momiyo koro nyakwa rier president. Penji ne en Berman as a government unit mari metem koro Berman dwa bira mokwongo kane manifesto mar Jubilee ma 2013 no tackle issues mag youth. Ne wawuoyo about stadiums. Ne wawuoyo weche mag laptops. Ne wawuoyo weche mag employment. Gini ne otim kama nikech en collective responsibility ne central government kod devolved government. Tiende niya kami ranyisi kod county machalo Machakos. Kane governor ma Machakos owuok kachako tiyo gi sirikal kuwuok e position to noluongi position kani en mon nikech obedo odhi okwa sirikal mwandu mondo ter e county ne mondo konjo piny. Tiende niya gimomiyo joma tindo koro wa believe ni kare owinjo apenji Bonke gima adwa interdict matin. Bonke iwacho maber ni in michung'ne presidential campaigns meg young people. One, in also the head of the Youth Forum in Kenya. Kaka the head of the Youth Forum, we worry about corruption work from the ground kabiro malo. So already the units have been devolved, ma pesa ntiere madhi kanyo monego ben gitiyogo. Kendo ng'ato owuok bodhi kwayo sirikal pesa. That is contradiction, which means in devolution mu wawuoye ni kara oken gima ma goodwill. Ntiere igmi to kane matin. Te mane adiera ma wadhi through makata seche mu wawuoyo gi opposition wawachon devolution onge goodwill. Nikech ang'o? Oimiwa pesa igolo units matindo igole matino wa pesa development onge seche moko yudo ni county moro se na yudo pesa michulo na salaries kende. To pesa ma development okogol.
nikech ang'o idwaro no omakwa mondo kuri bi malo koni bi bow down ikwa pesa temo miyo nyocha governor ma Kwale owuok ni gin gidhi dwaro development government nikech giparo mane kako bedo enslaved oketwa kamano devolution koseket systems are there onego bed ni sirikal golo pesa from the central government treasury to donjo piny kata automatic ma we don't need onego bed systems go ok onego bed pod wabedo subjected ni kendo waduogo to mane gima timre emo mineno kama maendeleo chap gu maendeleo kwen whatever they came ne giduogo nyakir government mondo migi pesa. That is where the problem is. Wach mar duoko pesa county level nyaking'e maber ni among the 47 counties ma wan go e Kenya nitiere counties ma so loyal ne opposition leadership. One of them is Nyanza. Onge nyisa governor ko chap Kurikisi Luoland to gi part of Loyaland ma they are responding to the former Prime Minister Raila Odinga than President Uhuru Kenyatta. Gi respond in the sense that there is no any development awaiting Cyprian Nyaloti Momobi County without the Prime Minister. No. Cannot be justified. Allow me to express. Just allow me to express. Niketo wacho niya ni nyakwangeni pesa sirikal lore county level. Yes. To kane ng'iyo corruption Umabei is now leading in corruption in this country. Kona ne gima witi Cyprian osetimi Umabei kanye manitie water hyacinth and none of them among the 4 governors we have, hold on, they've spoken about the water hyacinth issue. Water hyacinth ni jambega manyithiwa ma jambega ok nyadhi e nam to mane kuma konyruok gi ginindo kech gi mon gi nyithindo to governors to ringo gi mtokni gi protocol gin gi chases gi chini 16 to gi security gi gimoro amora. Governor wawuok Umabei office to dhi nindo Kisumu nikech pesa nitie to fuel bende nitie. Kona ne governor ma Nyanza ma ok yud pesa central government billions of shillings annually. Pesa gitimo nade ko giongo mana county reps modwa bedo mondo kik gibed impeach gi corruption to giduoko pesa ne leadership mar party to nyithiwa onge tich Nyanza nyithiwa di Kisumu Samoa. Let us be realistic, kik wabed emotional when we are talking about the incompetence of leadership ma Nyanza. Not incompetence, don't talk about incompetence by leadership. Talk about shortcomings here and there. Gimanyaka wachi eno konyalo wacho ni jo governors ma wuok Nyanza ka omenda to duoko ne the leadership mar party mar ODM. Mano justifiable. That's an allegation. Watimo pesa ma Mombasa kanyo wayudo nwaneno kaka leadership mar county government ma Mombasa withdraw mwandu katimo nyoro kaka ne one of your governors oro ne girlfriend pesa to message ondiko ne girlfriend ni ma pesa county government. Let me tell you something. Now listen, let me tell you gentlemen, Samoa we could ni ke idonde gidhi Kisumu ke land Kisumu pina mlolu wesele korera te to ke ipia pau Kisumu ki wuok e dho pap ki donjo Kisumu sa achiel okinyi onge kata youth magora ongorangi nyisi ni security na kuma to ba Kisumu mamega iyaw sa adek nikech ang'o circulation mar pesa onge ang'o marangu mosetime wach ma Kisumu nyithiwa pod riemo ndiga in the 21st century in the name of Japiko. You are not the governor, just let me know. No magi as the county rep, but you take these policies from me. Iter gige assembly uma county Masiaya mondo konjo thurwa sami wewe I have an evidence. We are few kilometers to the lake. Ana wuok Karachuonyo Kanjira. It's a walking distance to the lake. Nyaka Samoa we kodini ang'e ni nitiere age gaman oneno mfereji kodhi high school. Nikech ang'o momiyo yua pi mawuok e nam kabire dhot. It's a problem to communities machalo kata kuonde mapok none nembe machalo kata Rift Valley to pi nitie. Siasa maru position emosetirowa. Okay, siasa maru position. No. Mondo kick access development. To kwachaka penju the natural resources mawante Luoland. Who is talking about the day emosebedo kasa ngama wuoyo sama wuoyo koduni HIV Nyanza is now leading in HIV and AIDS. Who is talking about it? I will rest siasa mag psychopathy. Address issues of young people. But if you start this politics of pleasing leadership, no. You are an intellectual. Challenge your leaders. Come up with a new proposal as a young man of 21st century. Address issues umani anyulani. Because yadi mogenu kuumie dalau. Mami sachi ke yudo. Kata nyitindi nindoke nikenya. So many. We must empower young people intellectually, socially, economically. Jeff, where would Bonke Dakachiel? Jeff, me Dakachiel Mondo. Bonke, government Muran Kawuno Maru Huru Muigai Kenyatta. Gu Ruto. Owange maber.
Everything, jogi gin debate, everything is run by the Chinese. I will prove to you that. Look at the major projects or mega projects Mogwe. Check from the SGR project. Proposal is written by the Chinese. Funding is done by the Chinese. Construction is done by the Chinese. Project is handed over by the Chinese. Nothing else. One tijwe when wanna go. Then yemiwe enwaka. We inigi tochi mane madiger godore rumwa Mombasa. Thank you. Aya, aongeto mora. But kata mana Germany ono nitie gimiluongo ne ola brother. It is true. Sama government ina adwaji. Da wuoyo. And evidence. The last financial season. In December, Josiah County as a county ne poro koido kata pesa. China this. Yes, ngechange government and slave wa. Government handicap wa yomoro. Uketowai na way mogidwa subject wa. Koro pesa manyicho biro kata siya kende gina pesa only for salaries, no money for development. Koro wasiku wa kwecha. Government treasury wacha nduwa michakumi governors loan manadi mimiji. To pesa duntime ge devolution. Wanwara temorango weche ma sani wangoni wane iga mari yero. Gimodo rango enito solutions akuma chalo nale. No rango ni jotelo ma wan godo sanieri governors mochiegni romo governors duto kata ni mawuok Luo Nyanza kende. Wan kod governors kata mawuok Kiambu, mawuok kuon mamoko. Gin bende idwaro gi kod audit queries. Nitiere ma Auditor General osegolo. Gimodo rango ni wach mar mibadhi masani chuno ni dwa timne governors lifestyle audit. Ere gimomiyo weche mag mibadhi nyalo dhi nyime to ka wadhi yiero wadwarango ni jotelo machalo nade monego bene wayier makoduogo ka kinto kwawuoni Jubilee nitiere kod mibadhi, ODM nitiere kod. Wawuoni kwa yiero jotelo to yiero jotelo manyalo dongowa oganda duto mokwarango ni ng'ani yeri ni Jubilee kata ng'ani yeri wuok e ODM. Mokwongo jopiny manyaka yier. Jopiny oae jotelo matedo negi dhok ndalo siasa miechegi to gichamo to miyogi siling 22. Te mane manya qualify ng'ato mondo bed jatelo manyalo nono problems gi. Yes, siasa nyaka tigi pesa. To ng'iuru manifesto. Ana jaluo. Turu aji ok ni manifesto mar candidate. En ng'iyo ni to relationship ni mane gi mano turu karachuon. Turu Luo land. Mano karachuon. Iwinjo. So karachuon is part of Luo land. Ya turu karachuon. In ok ngi manifesto mar an individual. Kik gi compare gi manifesto mar party. Now, ing'iyo manifesto itemo wacho ing'iyo manifesto ing'eni in uwuon as an individual, as a candidate. Okin gi weche ni ming'eyo midwa address godo problems mag gomi represent, midwa represent. Then you'll consider gimar party. Tineno ka gi match. Koro kigo siasa ni tiwacho ne jopiny gibi believe kuome to gi party mi support kamano. Jothuro nyaka mi jo aspirants time mondo nyisgi ni to kwa mi thuolo tang'o mudwa kelo. Another thing, our political parties bende nyaka mi jotendwa mag siasa thuolo mondo tine jopiny nikech jothuro ahinyore. Nyocha ka Umabi neno kama machotho gi nyathi e iye ni ndara igole main county hospital titere hospital mabad gende ndara mawuok Kindu kochimo Koyugi pesa nyocho lal kanyo over 400 million ni ji omayo county government ng'ama wuo pesa no onge to ndara no chako bedo maraj makiwuok gi gachi Oyugi kidhi Kindu to mane ndara ma ji trade go kwa Kisii ka tero mwandu gi nyake tokna goduma ndara rach makiriembe mitoka mathin to umukurete to mane ma wane gi governors maluongore ni His Excellencies. Now jopiny nyaka ng'eni ya wayiero jotelo ma serve their personal interest koso jotelo mane gi interest. Another thing, yes, issue mar jo Chinese bo wacha Kenya a development. China has offered this country billions of shillings mag development. Mane momiyo kane proposals wagolo serikali ka serikali nyaka ongolo to China omiyo wa good offer. To wayie ni fine kumiyo wa good offer, we need this and this kare olwa urgo to kane gin gi solution moro gi piny moro magineno ka beto nyalo miyo wa good offer dak nyocha gikelo mondo wa consider. Bonke erokamano gima na penji ni mondo nyiso ni tachiel kachiel gin ang'o gine minyalo nyiso mondo mi oganda ochako go kura ne Jubilee mano pok idwoko wakata chiel wacho na mana weche madwa achiel kadwa miyo abiro wacho ni mokwongo ka nyisi te wacho weche matimore kwa wacho eno wuoyo weche matimore ODM which is not a member eno loke mwadwa gole iti jo to nyiswa in bende gimomiyo asete mexel mokwongo konyruok moganda waseyudo nyiswa konyruok moganda waseyudo kawuok e serikali promises mane jo Jubilee ogolo where are they dukure. Yes, uwacho ni konyruok ba jo osegolo. Adwa na nyisu niya akelo nu example ka wacho ninge uru nitie leadership mikiwe jo wato ang'eni we kuom joluo onge kata mibunge kata governor
kata rangu mokinya wuo kasa no ne state house do dhi wuoyo kata tero proposal moro no dwan gimoro tim Kisumu tidhi luonge ne mondo he will not be qualified to get the certificate bar ODM election tiende ni ya waguru siasa marasho mi wacho itemo wacho ni ka governor dwa timo project to nyako tiende ni ya gimomo jowa ok ne dongruok ma sirikal mamalo kelo en siasa mane gima temo le apolo gima wasetimo madwa ni jowa momiyo wanyiso jowa ni mondo wa re-elect president mokwongo kane wawuoye laptops kawuono wan gi laptops nyaka Homabay primary school nyocha yudo laptops 620 ne nyithindo ka wadhi Karachuonyo Nyalgwena primary school e Karachuonyo yudo laptops madabat iwinjo sirikal Homabay an kodo kaneno laptop kaneno Siaya kata towns kamadaki kaneno laptop sirikal ok nyal wake up in the morning then they actualize Kenya ka we deal with millions of people to laptops can really pop it's a process another thing itieko wadhi launch ka pok sirikal kawuono sitima nyaki gweng beche ogore sirikal Jubilee sitima kawuono fine wedwa nyisi we security Kenya kawuono wanindo gi kwe security man wage to kiwe wachoro ma was a national disaster let me talk wedwa bonke kapod watieko bonke gima dwaro mondo nyisi bonke ni wawinjo weche miwacho wang'e achiel kachiel kiwacho weche mag laptops mopogore opogore nyaka ing'e bende ni wantiere kod riwruoge mag jopuonje kata NAT ma bende oseywak ni oyo sani pod priority marwa ok en laptops wadwaro jopuonje wadwaro classrooms ne nyithindo wach mar rural electrification miwacho nieri nitiere oganda mosebedo bende ka wacho ni oyo tatu kelonwa tuonge kod chiemo mwachamo weche mag arita kwe pok obedo up to standard kaka idwa kete no ero maybe ne in kaka bonke makomwa to nitiere kata sani Baringo weche mag arita kwe kata mana samawuoye wach ma Baringo en samawuoye ni Baringo issue otieno dakika address Baringo wach en laro pige otieno dakika security en laro nyuol gi bunde Baringo nyathi nyuolo ka giki gini ariyo to semiye bunde kaka igolo what is the government doing dongineno gima government otimo watero lecturers mago siasa striking Danoto hospital thank you so much for bringing this issue mar doctors justify what will happen listen they politicize this issue who are they angamuno agree sirikal no opposition man sirikal no semi lecturers are out doctors are out clinical officers we gave them the off everybody's out the head of state cannot beg and instruction teachers also want to go on strike they were called everybody there's an uproar over the nation economy TV kama uwe kachiel to bonke kiwacho ni they to nyakinyiswa ni they who are they wacho the opposition is not the government who mu control the opposition en ngama chalo nade opposition wacho ni koro jowa kwa jowa ni kwini government president koro awadaro cross with reason like akidi represent work magwood ne adwa the represent chandro megod na nikech abilia wadwa separate ODM as a party what represent what separate ODM as a party for individual okay fine okay fine nyalo paro ne bonke bende ni opposition onge kod mechanism capacity fighting corruption chulo jopuonj chulo jogigo waungo munyalo kelo kaka kwito mbalo kwa Kenya wacho kwa kaka NASA uradwa wuoyo kaka NASA wadhi ka hotelo makada bonko ng'eno wadhi donjo to samo wadonjo wadwa streamline systems nikech government manyalo dhi maber nyaka bed gi three aspects one institutions must strong one wadwa capitalize institutions kwa ng'e maber devolution osebetie ministry ma devolution nyaka execute its purpose and role to the latter mar ariyo culture wadwa create culture mar tich ok impunity ok ni culture ma ng'ato kodwa donji politics no dwa dhi kwelo nikech ongen kanye me kwale ot kanye me yude pesa manono kanye me yude everything nono wadwa nwa inculcate culture kuom nyithindo mani school ma onge corruption onge ka pesa matatu ni chiwo ni kapod kitimo gimoro nyaka ibed gi pesa exact kidonji supermarket ing'ene dhi nyiepo dhi nyiew kionge pesa wachina I don't have money dhi dwar credit bank omi mana culture modwa create wadwa kelo tradition machielo far from culture tradition modwa kelo idiere kae en tradition mar parties te nyaka verify membership parties te nyaka belong kamoro belong ka to with ideologies nyaka execute either you are loyal to that party
to the latter because of these are the ideologies ma execute ma subscribe to gik moko dhano change shift focus everything mano kwanyal gero go institutions mekwa governance marwan piny emomiyo dhano kwelo kwa wuoyo kuom corrupt governance. This is all of us cross cutting issue. Governance mekwa manyanza kata ka gikwelo ndara miwacho ma Homa Bay maybe it's just one off nitiere kuonde moko mandaro selosie ba okwa wuoye makia but nitiere ngato makigone simi ka wundo bro nchini bwana wandara makama ka osetiek maybe that is part of the plan to government okwel pesa te emomiyo ndara no podo ko chake iwinya be koro bonke it's true I agree with you are independent you have your own opinion but opposition podi wasel streamline everything to one structures te omino kata secretariat sani koro ntiere mar presidential campaign mar ODM mar NASA as a whole kwa donja nani to wan waget kwaran onge gik moko nwa chako form gik moko everything is moving kana nyauti na gori ro kawo nganya kuka utulo maru bonke ine mana tulo mokwongo bonke se weto tulo mimi en mar handing no rabishone wacho ni abende wacho ni wan duto wan jo position kae wa watch matin katie kumar goriti goriti you could have used this opportunity to sell your manifesto to your residents. Which you've not done. I'm so disappointed. I've done that. I respond to him. I was responding. Awinjo kuwe joturwa onagi ungeyo siasa mar opposition to NASA muwinji wacho ni NASA ni odno dungiro odno mach liele miwacho niwe papka to gina weche to odono mach liele samuneno omiyo kata ngama gidhi chungo madhi chung kaka ker gimbe gikia tadwanu rita ka gigolo ng'at gima chung kaka jatelo mar NASA tudhi neno barruok maduong' mudhi nene e od mar NASA gini pod bor kod NASA omiyo akwawuni auru malo campaign tok nuluoro Uhuru Muigai Kenyatta nikech ok dwa chuo wiwa burachiel kwa chuo wiwa burachiel to mane mosekelonwa chandruok waguru siasa mopogore to joturwa jotelo moyiero sani bed jotelo maniga agenda mawacho weche ok jotelo malamo jotend party kaka nyasachgi mar ariyo erokamano nyotelo awinjo ka wachni duond riwruok mar NASA nitiere kod iro kata ni oliel mach ok ang'eyo ni mano kadier katieko iwacho maber bonke kumwai iwacho maber e NASA wan karachiel wariure to mai thuolo makoro wadongo kende mwadhi kawo go loch namba gari somo malo kirango kamibeti kijaluo tinena ka namba gari koro sani somre inyaneno kamwadhiye mai thuolo mwan go kende twadwaro joluo te o karombgi goganda te ma support ideologies mege NASA mondo biogonwa kura waduto te mondo warwak ker mabro donjono mopogre ge ker mang'ani nikodo ker masani nitie wadwaro rwako ker marwa mabro loso institutions ker marwa bro kelo ni equitable distribution mega wealth equitable distribution mega resources wadwaro okodwa gik moko mimakowa ni mondo ibi kwang'ono meka kero mi gino ta iluongi ni mol mako kwadwa wadwaro institutions mar running gimoro amora mantie akwayo jo East Ugenya duto mawinja kendo manena wase winjire kendo jo East Ugenya ncho wacho no Otieno emiteri od bura Masiaya kanyo tadhi but gimanyaka watim nyakwa uka rombwa mundu agombulu e April nominations mege ODM mundu wayiero Otieno yiero nikech ang'o Otieno kelo pi Otieno bro chako chiro mar dhok gwen e East Ugenya Otieno bro kelo stima taya kumumi wacho taya ntie gwenge moko mag insecurities everywhere nikech taya go be okaneno Otieno bro kelo nutaya Siaya gimomiyo nyaka yiero Otieno emong'eyo shida mar jopiny my area ma East Ugenya. Erokamano ahinya Otieno kaachiel kod bonke. Aneno ka kiwuoyo kitieko to bonke buonja kang'eyo gimomiyo. Kata kamano ero akawo thuolo mar goyo erokamano kuom biro. Bonke ageno ne ka wachako luonge tibiro chung' mondo nyiso oganda ni wan kaka Jubilee achiel ariyo adek osetimonu. In bende kaka Otieno ibiro nyiswa ni alternative leadership mantiere opposition en leadership credible. Agoni erokamano kuom kawo thuolo mari mar chopo e chenro machalo kama. Bonke mokwongo nyaka chakore kendo maendi en kuku mar wach kod Jeff Lombaka.